Warwaku nyikwa Ramogi chenro mar abila ka kama kinde duto wabet kwapuonjre luo kitgi gi timbegi, wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber odhiambo ma kawuono kamoro amora ma untie. To kawuono wach majuogo go kom piny kama wadwa ni wawuoye gi kodira ariyo mokalo ne wawuoyo kuom mine moriedo doho kata mon ma jodoho. To wayudo ka nyikwa Ramogi ooro penjo mathoth e wach mar mine moriedo doho, mon man kod chwo mang'eny. E kit Ramogi Ajwang' wayudo ka penjo nitie mathoth, koro penjo muorogo ema kawuono wadwa duoko, warwakou e budho nyakwa Ramogi. To kaka pile antie ka kod nyikwa Ramogi Ajwang', majuok Ramogi Ajwang' lwar kuomgi ka, to biro duoko thuono tiend penjo muoro ka, kendo duokonu yo makare. Batha tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot, Wuod Mur Malanga e piny Alego, mosa ne nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, wuod Akinyi nyar Odhiambo Kolok Okola. Mano nyaruoth Nyalego nyadhi. An okego chieng' ochunge gochieng' onjula to kod Ochola kakeya kochung'. Ero kamano. Erokamano nyakwata. Nyakwata kapok abiro ir Bishop Omose nyikwa Ramogi, nyocha antie e gweng' ma Nyang'oma Kogelo to okewu moro iluongo Nathan Meli. Nonyiewo bas ni Senate Obama Secondary School. Ogelo miel nyaka ng'iya. Ka gisewo juogi moro ni wuo Nyamulu. Nyamulu ni nyise nyikwa Ramogi kata jok Ogelo ka koro winjo. Nyamulu ni en ng'a e mor ka? E, mano en nond jomur ma kata ng'ama nyako kodhi tedo to nonde kopenje ni in nondi en mane to obiro wacho ni an Nyamulu. E, mano nond clan miluongo ni Mur e Alego. E, Mur go nitie nyaka South Nyanza Awendo ma kucha bende nyiri monyuolie gin mana Nyamulu gi te. E. Erokamano. Koro ng'ama nyocha onyiewo bas Kogelo no mano wuod Nyamulu mano Okewwa. E, mano ing'e ne en mheshimiwa morito Alego Usonga iluongo ni Samuel Atandi. E, mano wuod Nyamulu. Ayie wuod Nyamulu meli ringo maonge side mirror. E, Nyikwa Ramogi e batha ka antie kod Bishop James Tieno wuod Alego Nyadhi mosa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano uru nyikwa Ramogi, kawuono kendo wantiere e chenro machielo. Ageno ni wabiro bedo piny mondo wapor wach kanachiel. An Bishop James Otieno Makogola, onyuola e piny mar Alego, Nyadhi, ajaka ruoth ma Kakum Kombewa, Mokeo kanyo Omoto Ugenya kanyo. Nyasaye mondo otelnu kendo kwachako aparo ni walam Nyasaye mondo Nyasaye oketwa e kwe. Wagoni ni erokamano, in Nyasaye ma jatim maber. Ket chenrowa ni Nyasachwa mar abila mondo obed kod teko to obed kod chia Nyasachwa nikech weche mowacho ka gin weche ma roho mari maratego Nyasache mateloe kendo moloyo ka wachako in iwuon imiwa chutho teko mar wuoyo kendo ogandani bende obed kod konyruok kod winjo kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Machiegni uru ahinya. Erokamano Bishop kuom keto walam. Nyikwa Ramogi Ajwang' winjo ka Bishop wacho ni roho mar Nyasaye biro lwar ka. Koro oselwar, koro wadwa ng'iyo penjo muoro e twak mane wawuoye e gik ma ti waneno e piny luo ni mon be ti riedo doho. Wadwa ng'iyo ni to penjo muoro gi iduoko gi kanye. Kwatawo gi Bishop wachak kod nitie nyako moro miluongo ni Rose kawuok Kajulu. Jaoda nene wanyuolo go nyithindo ariyo manyiri. Kuom hawi marach, teko mare mar dipo ne olal. Osetemo thieth to tamre. An pod remba an pod remba ringo to ok an koth chode. Atim ang'o e wach gombo mar ringruok? Nyakwata Okogot adwa ni iket gini tie ng'owo mar ja Ramogi. To ka wach ni otene okete tie ng'op Ramogi Ajwang', jodongo wacho ang'o kanyo eka wabir Bishop? Wuod Nyakabilo, wach mar nyako ma nyaka Julu no, ing'e ni wach machal kamano nyaka okwong oket e tie jok mokende, kama okende. Nikech kanyo nitiere i ot mokende ma nitie yuochene kanyo, koro iwacho ni anyuola gi mondo ong'e wachno ero, mondo samoro inyalo yud ni kata juogi emotweyo wuoyino e yo moro. Inyalo timne yore mag menyo, tinyalo nwang' kata ni ng'ato ema kata kethe, koro iluongo ni lwet dhano nitie gima kamano. Mondo olos gino e ot kama nokende. I ot manokende tiende ni dala gi dala ma dala gi ng'at mokende no. E, gin joka ng'ato. Nyaka girang wachno ero. Kapok wachno ochopo, bende kowinjore ochop kuomwa kaka koro ochopo. To mak mana ni onge ng'ama ong'eye ne en ng'a. Koro ka owinjo ka wawuoyo kama, to owinj puonj nowach ni oketie e ot kama nokendeno mondo otim nonro. Nonro mag Ramogi Ajwang' nitie kaka itimo. To bende kata koka lamo be ginyalo dhiye. To bende kata koka osuptal bende gikuongo gidhiye mondo ging'e ni to ng'ani kose hinyruok moro ema oyudo kendo nikech nyocha osenyuolo nyithindo manyiri kod chiege no ero. Kae koro ochot. Kochot ni ang'o mochode? En lwet dhano koso ohinyre kamoro kose juogi moro ema nitiere mokecho. Obende aneno kowacho ka ni kuom hawi marach teko mare mar dipo ne olal. Osetemo thieth motamre, matiende ni kuonde mitemoga teregi osetamre. Koro odwaga nani koro otim nang'o? Koro ka oseyudre ni nonro otim duto ma gidhi e osuptal mar jorachar mar loch nanga ma oyud ka gibeyo abeya kata maonge gima rach. Ae kendo chako omeny e yor piny monwang' ni juogi moro onge motweye to bende lwet dhano onge kanyo. Koro ma nyiso ni koro osekethre. Koro lamo bende onyalo dhiye bende kokonye. To koro gima upenjo nogo ni koro otim nang'o? Koro eka wanyalo wacho ni aa, gik ma kamago yudo ji, ok en mokwongo nwang'e. Ng'ama dhako koro osebet go, ng'ama dhako no koro onego bed ni wawuoyo kaka joma Dhako ema openjo. To koro kata ka dhako openjo, to en obende kama entie, obende owinjo gigi. Owinjo gigi. Koro puonj nyaka obende koro owinj. Nitie nyaka jok ma bende chandruok. Bende omako. Mama nokonyogi akonya nikech koro owinjo kara ni kara gima en go e ode. Kara en kawuonde mathoth. Koro Ramogi Ajwang' wacho ni konyogi nade? Emomiyo awacho ni koro giwinj puonj. Ni weche mag deye ema ne wacho gigo kod mege mosebedo joma dongo. To koro inyalo nyis nyakono ni obende onyalo fwenyo e yuore moro mong'iyo gago mondo koro an konyo rito od owadgino e yo maling' ling' kendo gin weche ma kanene kata chuore ofwenyo to deye mawuoyo kod chuore no masiem chuore kabisa ni to midhawni ng'ane kia ma ero lalre gi yuore no ero mano ok owaduka to in ing'e maber ni in to gima koro onego itim e odino koro osetamre dak itim. Idwa ni dhakono oringo a odhi oted kamoro. Dhakono en chiw ka ng'ama olalre go mano mago e kachuoge man kae. Wach ma kamano wadwa ni um ma kik ng'ato goye koko. Mano e kaka ne irito mon ma koro oyudo ka chandruok odonjo ne e ot to nyocha osebedo dhako e odno. Ok nyal weye noringo a odhi ka. Odhi kure to nosetedo kanyo. To kanyo bende chuon mana tie. Ka chuore olokre dhako, chuo mamoko ok olokre mon kanyo. Mago e kachuoge ma kata ka ne idhi nyuome jogo ema nodhi nyuome. Erokamano nyakwata Okogot. Sikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo. To nitie mine moko ma bende samoro penjo mobiro nochande e ode. Iyudo ka jaodi samoro juogo tweye koro teko mare mar dipo ni piny. Awinjo ka nyakwata okelo ni mokwongo Ramogi Ajwang' nigi osuptande adek. Awinjo kowacho ni mokwongo inyalo teme mag Ramogi Ajwang' omeny to juogi mano motweye. Mar ariyo inyalo lime mar sirikal bende ing'iye to mag sirikal giwacho nang'o. Koro ariyogo kotamre tiringo idhi kuom ruoth Obong'o Nyakalaga mondo otemie. Kapok wamedo tuomo kanyo mang'eny, wabiye koro e mesa mar Jokristo. Burani ka koro biro e altar mar ruoth, miyo okelo report, wach okelo ni wach ni jaode teko mare mar dipo olal. Pod en nyako ma pod tin. Otim nang'o? Akia ni koro i mesa altar mar Kristo kaka wacho. Erokamano Kinja. Mokwongo, aparo ni nyaka julu en nyaka julu. Obedo kod chir mopenjo penjo nikech ing'e ni sama openjo to mano neno ka en kod chandruok. Mokwongo adwa yie to kod okewa ne Chandruogno en chandruok mang'eny kata wan ji biro penjowa penjogo ni gitim nadi. Waneno kong'eny teko mar ng'ama dichuo duogo chien kata okethre. Nitiere yore ma ji luwo, jomoko ohero ni gidhi e weche mag piny to adiera kinwang'o japiny maber manyalo lose to lose alosa maber boduog maber. To mar ariyo bende e subtal seche moko biro na ng'iyo weche mag chemical to ok bi donjo iye ahinya nitiere ma subtal nyalo chiedho. To ahinya bende wabende kata ka gibiro irwa to wakwongo wang'iyo kaka oketo okewa okele ni ang'o momiyo gino ochako timre. Koro kwasenwang'o nonro ne kod tiende to koro wang'iyo kaka wanyalo lose mwalok kata ka en gima ne ng'ato ema oloso wachako waloke to ng'ato bedo abeda maber. To nyako ni dwaro ni to koro en otim nang'o nikech pok owuok e ria to oneno ni seche mamoko osewuothe kabisa. Taparo ni pok ginwang'o anwang'a konyruok nikech konyruok to nitie. To nyako ni awinjo ka okewa otemo tugo kamoro machielo. Ing'e ni e thuolo machon nene kata mana ka dichuo ok function maber ok nikod tekre ne maber dhako ne dhi ga nyiso wuon odgi ma tinde iluongo ni dan gi ni. To kosepimone to wuon odgi bende wuotho ga to koro penjo kosepenjo to jodongo ne keto jogi piny to ikuodho ne wach mos ni koro orang mana yore moro emonyalo bedo go. To yore no ema koro temo loyo ne yorene. Ing'e ni kata mana kuom Nyasaye to kinja ei piny mar Kilikia ne nitie mama moro mane iluongo ni Lodikia. Lodikia ne onyuolo nyare to nyare notedo kosetedo to chuor nyare no nene jo Filipi obiro bonego ei lweny. Amin nene obiro bochuo tong' bobedo ng'ama koro paralyzed ma koro dende konchiel ne ok nyal tiyo. Matiende ni nene ok onyal perform gik mamoko ma dichuo nyalo timo. To jo Kilikia nobiro bowuoyo kod Lodikia e muma mar Nyasaye kisomo jo Filipi kacha cha. To ne giwuoyo kod nyako ni ma gichune ni nyaka orang owuod owadgi mane gin kode e dala mane bende oneg go owadgi mane gin kode e lweny sama ne jo Kilikia omonjogi. Ma nonyuolo kode nyithindo ariyo. Nyathi achiel nochiw kaka misango ni Nyasaye to nyathi achiel to nobedo jadolo mar Nyasaye. Ka wasomo gik ainago to wanwang'o ni seche mamoko gigi timore kibiro e kanisa kata e yo mar jogewa mag Joramogi. Koro nyakono gimonyalo timo en gima yot kabisa. Ka osedhi mowuotho nyaka kuonde monego bed ni owuothe ma seche moko bende aparo ni pok oyaro bade ahinya. To wang'eyo ni konyruok to nitie kowuotho maber to konyruok nitie. Nyaka odhi owuo kod wuon odgi. Wuon odgi ka en dhako madwa rito dala maber to dhi keto mama ni piny kod yuochene to koro ikete free. Kete free en ni ok ng'at moro machielo mawuok e libamba kel remo marach e dalani. Ng'at machielo ing'e ni kowuok oko kucha emomiyo ineno ga kata ka muma bende seche moko wawacho ni ang'o momiyo muma seche moko kinjo oyie ni dhako nyaka ter. Wawacho ga seche moko kwasomo muma kata kisomo e rapar mar chik 25 matindo abich tinwang'o ni dhako ka chuore otho to nyaka okaw mana owadgi ng'at mothono ema loke chiege to ginyuolo go nyathi ma bende muma wacho ni ka ginyuolo nyathi ma wuoyi bang'e ka wuon gi osetho to nyathino ichako nying ng'at mane osetho cha mondo kar bwana ni kik lal nono. Koro mae kwasesomo mago bwang'eyo ni gin e ndiko mar Nyasaye to nyako ni oyiene mondo mi watemo mondo mi jalbama moro ma oko kik bi mondo okel remo marach ka. Emomiyo inyalo nwang'o ka e libamba ni ne onge jakuo, ne onge jajuok, ne onge ng'ama timene richo to ka koro remo maricho osebiro kata ibiro nwang'o kokel kido marach kae. Koro mano e gima nyako ni nyalo timo. Bishop kanyo ilero maber ahinya. To nitie jolemo weteu moko ma juok Ramogi Ajwang' nyisa ni Bishop chal madwa yawo chode. Ni dhako ma chuore long lilo no ere kaka kendo yawone ni yuoche nowuok. Ok inyal ng'e ni mago jomiwinjo mawacho mago go mago joma muma luongo ni joma kendeke. Ng'ama jakendeke en ng'ama pingo wach madier mondik nyaka e muma mar Nyasaye. Onge chode mowach kanyo. Ma emomiyo iwinjo ka aketo boundary mar remo marach mawuok e libamba moro machielo mabiro kae. To mano en gima kata ka joma pingo min winjo ma seche moko pingo ni bishop wacho wach mok adier. Wawacho wach mondik e muma mar Nyasaye. To kata na en ka gima aina no odonjo e dalane to en kod nyithindo ariyo. Kata ne chi wuode wuode nyo kendo tiako nwang'o tich to wuode teko norumo to seche moko nwang'o na nyathi achiel to en kod lambe molamo gono odhi olamie kanyo mondo wane ka konyruok betie. Mano e gima nyaka oluw motim. Aneno ka Ah, juok wuod Ramogi Nyakabila. Ajwang' omor kuom nyakwar Anwang'o ka nera nera wamosre kodi. An kawuono anwang'o kiwuoyo e wach Ramogi yo moriere. Mano koro eka yie kodi. Eh, wuod Nyakabila openjo penjo moko. Erokamano Bishop. Nyakwar Tawo, nitie sama nyakwar Ramogi Ajwang' awinjo ka Bishop wacho ni itero wach ni Yuocheni. ni yuocheni. Ni wuon odu. Ni wuon odu. Yes. To nitie wuon ute moko ma gik mawacho gi gikia. Koro ler nigi ni wuon odgi no to nyalo wacho ni ang'o. Eh, wuod Nyakabila ng'ama nigi chandruok ma kamano en mama ma koro chuore tekone orumo. Sama wach ma kamano obet, ema nakwongo wacho mokwongo cha. No weche gi nitero gi e ot kama okendie dhakono. E ot tiende ni nitie jok mane onyuolo ne dichuo. Nitie owete mane onyuol e odno. Nitiere i kakwargi kama owete guon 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 chuore ni yuoche man man kocha ka te. Koro wachni ni iwache mana gi joma iluongo ni joka kwaro achiel kata i ot kende kama nyo okendie dhakoni yuochene gi jonyuol dichuo. Koro dayo kata wuon ot nikech Alego gi Ugenya luongo ni wuon odgi to jo loka luongo ni dawa dayo. Dayo obende nitie ng'ama be onyuolo ne chuore ma en da wuoyi ma koro odhi marach. Koro dayo cha kapod be en gatie oti kabisa bu koro dala en emorito. Oketo nyakware piny to owacho ni oluongo nyakware ni chuora. Gima koro oyudi ni nyalo ketho odi. To chikwa ma wadak go kaka joluo nitiere. Nitie oweteni ka i anyuola ka nyalo konyi rito ot. To ok en gima iketo ayanga ma koro ji ong'eyo e kor gweng'. En mana ni wanyalo wuoyo gi nyaku ma kama to odhi bende iwacho gi dholuo ngero moro ni abote mar dhako tek leng'o, rabote mar dhako tek leng'o. Yuore moro mong'iyo ga go ong'e kaka gilombre go gilombre go to yuore no po mana ka weche osediyo gi kanyakla. Koro mano gima gitimo akuo mok dwa ni obed gima ong'ere malach. Ka chuore ni owinjo to chuore ni to en ng'ama koro ok nyal timo gino ero. Deye osepuonje mowacho ni wechego iuma uma kik igo koko gi weche machal kama. Mondo dhako ni kik ring wuog e dalawa ka. Nikech ka onge yuore moro ma koro tieko ne awanya mar del kaka iwacho ga cha kata riyo mar dende to obiro dhi dwaro pi modho no oko kamoro mabor to kucha ema obiro kele ng'at marach kaka bishop osewacho. Inyalo nyuol jakuo i dalau ka nikech chi owadu odhi omakre kod ng'at ma jakuo kamoro ma ema oyudo go ich bonyuolo go nyathi onyuolo jakuo koro un go e dala ka. Nikech nyathino to ok bi dhi dak kuma ng'ama onyuole nitie. Ng'acha ok onyuomo dhako ni dhok. Dhako ni en chi i dala ka. Koro emomiyo nidwaro ni joka kwaro, joka kwaro bende chalre ga. Ma ka onyuol nyathi tineno ka chal mana gi dichuo ma koro bende osekethre ma ok nyal nyuol. Nikech ng'ama onyuol kod dhako ni en ng'at ma min mare owadgi ei anyuola ka. Kata ka tiendegi dongo ga to dongo mana te. Kata ka gin joma itegi otegre to ite otegre ka maonge ng'ama odong'. Mano e kaka nidware. Emomiyo ibiro wuoyo kod dayo. To dayo koro ng'eyo kaka wechegi iloso i anyuola ka mondo kar ng'ani odhi adhiya mbele kik kar ng'ani kethre. Erokamano nyakwar Tawo gi Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maber ahinya kama gikeloni. To samoro nitie mine moko mawacho ni koro kanyo to gisewinjo maber. To ka en ng'ama ne pok ogolo dala, koro idwa golo dala, yuore ni ere kaka igolo dala ka? Wuod Nyakabilo yore mag golo dala ng'eny. Onge gima tek kanyo ruok. Nikech ing'e ni joma wasewacho ni yuochego nitie moro mosego go kata dalane to yuoro nyalo lalre gi yuore. Kaka iloso dala kaka igolo. To nitie yore mamoko. Ineno gik moko nitie ma ji opidho e dala miluongo ga ni chiaye gi. Nitie kata gwen. Gweno no en ga weche ne ng'eny ahinya momiyo iluongo ga ni thuon gweno. Eh, nitie thuon gweno ma bende nyalo loso wach kama ji odhi ogoye e dala cha. Ka piny oru gokinyi, imondo golo ga gweno gokinyi kabisa sa 12. To nitie nyaburi bende. Tikiro nigi akiro oduma kata bel. To gichamo kar kanyo to nyaka ine ka thuon gweno luwo nyaburi kar kanyo. Mano en achiel kuom yore miloso ga kodo dala. To ji ok ong'e gigi tinende nikech onge ga jopuonj. Jopuonj nene bende osedhi hulala gi hulala. Jodongo manitie onge kata gima ong'eyo. Erokamano. To kapok abiro ir Bishop, samoro miyo gi didwar ng'eyo ni ka koro liel otimre thurgi, yuore ma koro rito dipo be nyalo dhi liel thurgi gi jaode bi gichiem e siwandha kaka yawuot Kajubi. Nyako to wacho nyaka Kajubi. Koro kama Iwinjo, otede. Ineno wuod Nyakabilo. I seche ma weche otimre thurgi dhako, yuoche bende dhiga kucha. To sama gidhi kucha, jacham gweno ok nyal bedo yuore malalre ga kode. Nikech gima hinyo ga ji gin ga weche gwen gwen gi michamo. Gidhi adhiya kucha, to chiemo ok ginyal riwo gowadgi ni, owadgi ma koro okethre ni. Nikech chiemo kinyalo tok mopogore opogore, to gichiemo to en koro ng'ama lalre ga gi dhako, en gweno ok ocham e dalano. Koro ng'ani chama chama gweno kawaida. Koro kata koduogo, ok gin to gin ema gin kod jaode no kanyo. To bang' kiny ka piny oru, to wach gwen ma wawacho ka gweno mathuon cha. Mama no gi chuore ni jo ong'eyo kaka miyo gwendgi gine to bende chamo to wach dhi to kata dhok mane ipidho ga gi. Thuon dala bende itimo ga mana gigo. Gik mang'eny manie dala mane irito kod i dala. Erokamano nyakwata, Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo owinjre maber. To Bishop, kapok wadilo juogi, nitie miyo moro ma owinjo kuma nyakwata okeloni. To oyudo ka jadolo monyosenyise ni mago to remb Yesu oloyo. Unyalo dhi chamo achama gweno. Kia ni kanyo to in iwacho ang'o? Okinja wach mar Yesu oromo ni ok wadwar gan mondo mi nikech o mislead, ose mislead bose ose osewuondo kata mier mang'eny bi mier mang'eny gik moko osega timre mang'eny bwase kata neno. Ing'e ni wach mar Yesu oromo ni nitiere kamoro minyalo wacho nyako yo nyuol nyako yo yako kend to nyako ni kosekende to inwang'o ka gik moko timre e dala kama miyo seche mamoko nyaka ni nyaka luw chike mag dalani. To en kata nyako ma jahigni 25 dang' ok iwach ni jadolo onge kaka nyalo donjo e dala to wacho ni, ni mama maduong' ma ja Anglican ni ma wuon dala wuon odgi nyako ma jahigni 25 wuode bende nyoro nyen onyothoga to wuode be jahigni 26 jogi nyithindo matindo tidwa wacho ni nyako ni ne en koro osika sika koluwo Nyasaye ni Yesu koro ema oromo. Jadolo no mislead, jadolo no nyaka donj kode e muma mondo opuonjre kod mama ma wuon odgi morito dalani nyaka kod nyako ni nikech jogi pod gin joma tindo. To kok jadolo puonjogi monyisogi mana gima muma wacho to nyako ni biro wuok uketho ga ngima nyako ni nikech ema koro iwinjo ga kwaduogo e wach mar libamba. Obiro nwang'o kata ng'ama nigi pesa moro to koro wuok odhiga. Ting'e ni ok wadwar ga ni nyako wuok ka chuore otho nikech en ma koro rito ga wi bwana bwana motho ga ni. E koro sama owuok ga ni to ogolo kodhi nyaka mane noseket kae otero kama chielo. Koro jadolo mawacho ga ni wan Yesu nosebiro remb Yesu noseluoko richo gi gik moko te. Yesu luoko gik moko duto ma Yesu nobiro motieko richo. Ok otieko ga richo, richo donge pod timre ga kae. Koro nyaka jadolo yie manyis ji kaka muma mar Nyasaye ondiko. To muma bende adwa wacho ni jodolo wetena. Nikech mae to koro ok en ywaruok. Ma en wach madier makonyo dala, makonyo dhako kod dichuo. Jodolo odonje e muma mar Nyasaye. Waweuru ni nitiere otase mamoko mok nyal somo. Otase mamoko inyalo som. To otase miwinjo mwasomogi bende nondikgi andika e muma mwayalo ga gi. To kata kiyecho otas achiel ni wasome marach, to ok inyal yecho muma e otese duto manie piny mangima. Yeah. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama Bishop okelo. Ka watemo luwo ane ni to jalno ma teko mare kuom hawi marach, teko mare mar dipo olal. Samoro olal ka en kod nyithindo ariyo to min ode pod jahigni ta 25 ka. Koro min ode didag nade? Wayudo ka kit Ramogi Ajwang' opuodho kanyo maler ahinya. Omanyo yuore ma ode gi jaode odago. Bishop aneno kolero kanyo. To kata wan jo Wuod Nyakabila wa correct kanyo awinjo kier matin. Nomanyo yuore odak go. Ok odag gi yuore. Loyo ne dende. Loyo ne mana dende to en ga gimitimo ga mopondo. En kisiri. Ok en gima oyangore ma koro ong'e ang'ano ng'ane ma tinde nigi chi ng'ane. Aa, ok inyal tero chi owadu kapod owadu ngima. Kapok wadilo juogi, ler yara nyakwar Ramogi Ajwang' ni to nitie mine moko ma koro dwa penjo ni to wach ni kapok otero ni dayo dolalre gi jaode ni kose jaode ni koro kete mudho. Jaode ok anoyiene nikech ing'e ni nyiego nitie ma kawaida. Nikech en ema nokendo dhako ni monyuomo dhok. To be iwacho ni osenyuolo kata kode nyithindo ma nyiri adek. Koro gimiluongo ni urema, ohurema mana e seche ma koro ng'ama duong' ni. Ema oyude ni koro tekone orumo bo onge. Koro onge kaka dang' inyise na an koro wadhi ga mana gi ng'ane to ito koro in ga. Mano ing'e ni nyiego en kodo. Mano nyiego ma ng'ato ang'ata nigo. Koro idwaro no itime e yor akwe mos mana e anyuola ka ma dhano ofwenyo mana ng'ano ma ok ni pile ka pile. Mano ng'at ma bende olalre go mana ki en ko nodhi kata omo pi aora. Ginyalo yudre kigin e laini moro ma onge kaka ifwenyo gi bende ruok. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo wapuonjre kendo owinjre maler ahinya kaka kit Ramogi Ajwang' kete kod kit kido mar Kristo. Ma kata jo-Korintho, wadhi wang'e wechegi, jo-Korintho 7, 2 nyaka 6 wacho ni dichuo kolo ringre owuon mak mana chiege. Dhako be kolo ringre owuon mak mana chuore. Ok owinjore gituonre gima owinjore. To ka koro achiel kuom ji ariyogi, ng'at achiel oleng're matin, iwinjo kaka itime. Ok iwinje ka bishop oleroni kanyo ni koro ilalri gi jatich ng'ama utiyogo kar tich kata osiepe mang'eny. Wachni en gima ipando to nyakwata obokele ni mana ei anyuola. To kik jaodi ng'e, kong'e to lweny nyalo bet e odno makue. Nyikwa Ramogi Ajwang' osebet kowacho ni juogi sirikal yore. Wadwa dilo wach ni gobondi diel kamatara ka wero wuoyi maonge athoch. Wayudo ni gwenge moko pod nitie ma chuo wuothe maonge athoch. Ero uru kamano. Awe pur kopo wewe. Oboni nyaro tiela bita, okewu gore nyamori. Dielu wono lolo bonda wuoro pinyu majaru. Wuoru matara kaka wuoro pinyu majaru. Ne ng'ato pod wuo, binyiri gi oloyo, madongo gi oloyo, maler gi oloyo. Tiyo mako ng'ato kendo ng'ato bed ni rawo. Bila ke ng'ato wuo kendo ng'ato bed ni ralwar, kendo nyiri ring ng'ani. Wowe pinyu majaru. To wuoru matara kendo awuoro pinyu majaru. Ne ng'ato ti alanda buto long nonyiewo sude nonyiewo kodene nonyiewo. Iriembo ng'ato e tich to ng'ato duogi e dala to kara ng'ato jachanga kendo pesa otamo ng'ato buto long nosingo kode nosingo sade pep nosingo osingo buto chweyo kendo ng'ato oduogo wuotho du wowe pinyu majaru. Obondi komoni kaka wuoro pinyu majaru. Ndeye ka thumbo rado ka ng'ato buto bondi yomb jogo. To kinyi kidok ka ng'ato kendo jogo yomb danga. Jobudho yang danga. Obondi ni kara kia thup. Wowe pinyu majaru. Kredu korwaru kadiwa kera waro kunda mbajamur. Owati gadenyi nyara waro kodundori nyarugangi. Anindo nyarugangi. Buwada nyarugangi. Okia nyarugangi. Ougo nyarugangi. Ujera nyarugangi. Koda kothi nyarugangi. Omino gotu wuonugangi. Gonyango wuonugangi. Gung'onga lendo wuonugangi. Wowe ora majamur. Abela yij me. Mang'ongo ka chiokola. An koth joka Simba. Simba ni karu pep. Tajula nigi Simba. Chome kogola nigi Simba. Abuogi nigi Simba. Nigi Simba. Ogutu kojala nigi Simba. Osiepna bende atek Oketo e Simba machiegni. Erokamano. Erokamano. Obondi diel Eh? mano wuod gobama Mano wuod gobama. ne wang'ere ko chon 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 bwa madho kata kong'o e ode dondi koki ka Ehe. iluongo ni bia Eh. koro awachni nyinga Wachna an odhiambo. odhiambo muok nindo thuolo gimomiyo naluwo nying ma muok nindo thuolo Eh. dala maninde Mhm. dhoudi ok lor rangach ok lor emomiyo naluwo nying ma muok nindo thuolo maonge thigo Eh. O, danga gini ne watiye ing'e gimoro iwacho kanyo sama ne jodongo lwerowa ka ting'o luongowa Siaya Eh. owacho ni jothumbe gi joma wuor ma igi lit to kiome ne itere ka ng'ato koro yako solo joma dhi chiemo ento dalagi to ok chiemi buk wadhi bas Siaya to wabet piny wawacho ang'o ma dithegowa gi jodongo budriwa gi sirkal to wabed mani Bende achiel wabet e bura achiel. Eh, koro joma ne idoga mane luro no, jothumbe mane luro ga jowadgi koro ne noweyo Oweyo luoro. ne ok luroga to joma ne luroga otho kara nekni otho kara nekni adier ok mriambo un pod wan kodi gokinyo ka sadia gowit ka mtomro Warudo onyo ok ne walur ga ji kor chieng' wan joma ne ong'eyo kata ndiko gi nende ditawo gi luwo gigo. Okecho Redu kod waru kandiwa gi rawaro kunda majamur Joge wuodi joora kodondo laketari chal manokok Olero chal pamba to muolo chal mihia Adier ubodi jong'iya matera neno omo bondi ma jawer Ndike nokawo bu basukili noriembo To ayo biro to kara chiemo mano kamatara neno kiaga bu kamatara be okadho Okecho nwang'a ikwath Inyimu kaginga kulo kajathumu bende kuwayo bonda kuwayo dhowa nyamos Ema neno wori ng'iya laketari chal manokok Olero chal pamba to muolo chal mihia Okecho wacho nano bondo kiadero kara ruenyo Iye mapenjo wori ng'iya Fred mirwenyo ni to nendi chweye kanye iyi Okecho wacho nani diel Obondi an wendoni Usu muya ma iluongo ni Odiera Palalando Odiera Palalando ma Nyaele River. Nyaele River Kiwero gange Fred sama anie gweng'gi ni to nyaka chung'. Kamano Mano yuor ng'ato. Mano yuor ng'ato An ema luwo nying moro mar polo bor. Polo bor. Otamo mon chope. Gitemo ni gichop to girem ne dwe kamano. Kamano. Kiwero Fred no awito matin hamano. Erokamano iwuon Fred nayudo ng'at moro kaka Adhi Rawinjo. wachone maber. Erokamano. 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 Okecho wacho nano bondo kiarero iraringo To ye mapenjo wuod ng'iya Okech miringo ni tang'ono midwaro ora wuod mur Okecho wacho nano bondi diel gimomiyo aringo Onyango mowadu wa Chris mare otho Dala kagombe kogombe karapuli baro mana luny Idwaro ng'at ma jawer ye ma mondo ower ni jomur Kanyoro buchwa ochok Obondi kobondi nyoro ng'ato nyiso wan gang Waombo ganga kogada wayo ma jagolu chuny thum Mondo ogonwa e thum kanyo muswa odak Obondi komondi kendo ng'ato nyiso wan gang Waombo kinyo kasade odude ng'at ma jaywak Odhi oywag ni jomur kanyo muswa odak To jango kapome tachwicho waduwa kachung' To nyiso wa jomur ka thum odiechieng' to kidwaro ng'at ma jawer Obondi diel ye jawer ye ma mondo ower ni jomur Nyoro mutuwa oyie bua pamo pep wuod abok Obondo miya mondo Obondi nyalo tiena bidha girumino lir Owadiga biga Be aber na bwano diel mosiep na jauchi wege Ilias wuodi ili joluoch Jage minino oma Abudho buo moro buthieno kopiyo thieno bo maonga thoch. Otieno wuowi maonge thoch, otembo nyar ng'ato biro wowone, kara wuowi ni onge thoch. Ochopo ka nindo ma nyako go mbaka gi wuowi, nyere chako mor, wuowi bende mor. Wuowi to chunye ndekni andeka kaka ogolo long', long' maonge thoch. Ng'ato paro rieko bo ng'ato dhi ling' e kitanda kama ng'ato ywe, gal bowuotho ol. Karo paro ne mana rieko kaka ogolo long', long' maonge thoch. Pasia ma mare yimorido piny, ayo fwandre onge, to chuo golo long' ling' ling' maonge thoch, to chuo ng'awi tho to nyako pod oweyi kom. Okowo wach ni nyako ok bobet i kom, in Mary in, luok tiendi piyo, kiseluoko in, ilothigo chuth. An koro arumo gi woko ma kineno awuok jachienda mineno in, wedige moma. Otieno wuo nyathi jewunyolo, okiewo odina, yel kong'ingo nyong'ingo. Kodhu mina boru gagola gotielo kolu, Elias wuod Ili joluoch. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi Abila ka. Ageno ni obondi diel kama tara odilo chopu maber kendo wadwa dhi nyime mana gi twak. Waduoko penjo e weche mege mon ma jodolo kata mine morieto lowo. Nitie nyikwa Ramogi mathoth ma be penjo ga ni to obondi ni gonwa thum kabisa namba ne en mane. Koro ka obondi omori tidwaro ni ogochni kamoro amora ma ginie gi nyasi, namba obondi en 0705 57 31 99 0705 57 31 99 mano iyudo obondi diel kama tara. Chwata Okoth bang' dilo obondi aparo ni Rose kani ka juru wachni koro awachie. Koro apa nitie penjo ma be samoro nyakwar Ramogi didwar ng'eyo wach Rose kapok wadhi machielo. Kit Ramogi Ajwang' gin yore mage mamiyo teko mar dichuo lal? Nyikwa Ramogi kuonde ma ka giwuotho nikech gini wan go ka koro Wuod moro ne ka nyiero kacha oting'o bat. Nano kendo to kalengo to komenya maber. Ineno kobedo nyiero kacha. Teko ne ni piny koso nyiero anyiera. Nyakwar Omolo Kabila. Ento teko ne akia kata ni piny kata ni malo. Kile bedo wuoro awuora weche mowacho. Kendo Nyakabilo weche mineno ma penjo no olach gik mamiyo teko ni Wakani inyalo lesnegi mana matin nikech weche mag chiemo nitie. Chiemo ma ji chamo bende tinde golo teko mag ji. Joma chuo bedo ka teko gi. Nitie yore moko mag dak ma ji ok luw kata chike mag dak mamiyo ng'ato timo gimoro makelo rochruok manyalo miyo tekone kaka dhano koro dok piny nikech weche mag chon achona, chiche chiche ma ng'ato otimo mag iluongo ni mag dipo mag ilo. Ing'e ni nitie chiche mag dipo to kod chiche mag piny. Mag dipo nitie moko timo to mag piny moko bende nitie motimo. Koro gigi onywandore. Mar adek, inyalo nwang'o ka ng'ato ohinyore. Ng'ato nyalo bedo ni otiyo tije moko maketho del, machalo tije ma iting'o go gik mapek ahinya gi kata kuonde ma ng'ato obetie sama otiyo, liet nitiere mang'eny kaka gik machalo riembo apiko, chieng' rieny to gima gibetie cha en tandarua maliet kabisa. Mago bende inwang'o ka hinyo. Kama inyalo nwang'o ka ng'ato kobet to duong' mare obet kamo ma duong' mare ok oyud kwe maber machalo kaka apiko masewacho. Tije moko ma ng'ato ting'o osigo e toke kata oyware gi gik mapek pek tieko wuoth mare kod bedo mare kaka ng'ama dichuo. Gigo ging'eny ma ok dang' wawach kata watieki. Gigo mine mine moko ma seche moko iyudo mana ma ogak. Koro odhi kode pod bende ng'ama tin inwang'o ni ja higa 20 gi wiye wachopo higa 28 chako ywak kaka gigonwa simu kendo waromo kata kodgi to giywak ni sani chandruok gin godo ok wategno to samoro ok wanyal dhi kata mana ndalo moko man bed ariyo en ng'ama koro inwang'o ka tekone odok. Yore mag tieko teko gi ng'eny ma ndeso nigigo gin achiel kuom. Akwatawe indeso ne ji to thuon wuon wuon ma koro akia ni ema Ramogi nyisa ni ikeli ahinya to bet dongruok mar ng'ama miyo mabiro bet e wi kitanda koro dwa dwaro thuon. Ma to ok otieko teko ruok nikech ema biro miyo ng'ato biro ringo biro dhi oko. To kidhi oko kucha to itek ateka. E koni en mana ni chunyi emochido gi ng'ato. To oko kucha to ng'ama inwang'o cha chunyi ok ochido. Koro magi bende gin achiel kuom gik ma en adier kaka iwacho. To ng'ato nyalo penjo nang'o momiyo ang'o ma koro wanyalo timo kapo ni i ot ka chunyi ochido. Koro kanyo to wanyalo wacho negi ni kit Ramogi Ajwang' kane iseneno ni ot ka bende chunyi koro ok mor godo. Kae koro nyiso ni onge dongruok mabiro timre nikech gima nokelou kanyakla koro ok otegno. To nyithindo samoro useyudo. Ema ne kelo wach mecho wuod Nyakabila ni ng'ato ketho gwenge koro nyaka irangie ot moro machielo mondo ibed kod okang'. Koro ipadri koni mondo inwang'ie mor kendo mondo ogeri. To kocha to be en mana tie nikech e jogi kanyo. Koro kono bende irito arita to ok irite e yor weche mag ng'ago weche mag Erokamano. Amede kamoro achiel manyero nikech ang'e ni wadwa dhi machielo. Kata mana nyathi ma nyakwaro ka in kod nyathini ma nyonyuol dala nyako ahinya mar nyako ma mduogo nyoro onyuol kata ich simba kata ochwanyore kod jaode to koro duogo dak ka kapod kendo dwaro ga nonwang' dak kamachielo to en kod nyathi mawuoyi ma nyonyuolo nyathino bende ka seche mamoko jomamoko neno ga ni mae to nachako mana baba nachako mana dana achako mana mama koro here kabisa koro okawo nyathini onindo ga go e bute kae mama ma jaode onindo kocha to nyathini bende nindo go e bute kopondo gi kae nyathini bende sama okalre ga gi nyathini nyathino bende mayo ga ng'ato teko ahinya ma jaduong' kata ka nyocha nene pod en ratego to teko ne rumo. Ma bende kiwacho ni ging'eny ging'eny wabiro puodho gi thiedho gi chieng' moro. Machielo bende okinja mama e aparo nomako amaka ji mang'eny. Miyo manie ode dhako gi dichuo ka gin e bedroom to koro seche mamoko dhako lwete ringo mulo duong' mar jaode. E ahinya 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 e piny luowa mae nyaka wapuonjre nikech abila en kama ji wache weche madier tipuonjruok. E rwaya arwaya duong' mar jaodi kelo tekre mar jaodi duogo aduoga piny ahinya kendo mano to koro bedo ma seche moko kata kokel irwa wan joneno kod jolos gik moko ma jombofu e piny polo tamwa kata loso. To gine ka seche moko okinja jomoko wacho niya ang'e ni ibiro penja to Bishop ok seche mamoko kimule mano koro kaka giwacho ni koro kaka omoke. Koro inwang'o sime Mano wakwero nyimine to nyaka chuo bende nyaka bed ka gin joma ong'iyo weche ga ahinya kabisa nikech mano chik mar luo kawo teko mar ng'ama dichuo koro in ibedo ga abeda ng'at moro ma tekre ose kara gino kethre e E wuod Nyakabilo mano pod amed mana choro kaka nera wacho. Samoro kwara Ramogi iwacho ni utego kanyo. Niya, kendo kanyo ema teko dhano nitie. Kendo kanyo e kama ang'e ni nyikwa Ramogi wan kanyo koro wuoye saidi. Ing'eyo ni wuod Nyakabilo kaka nera owacho ni mulo duong' mar ng'ama dichuo. Puonj nitiere kata mana e sani dhako ong'eyo kabisa ni nyathine onyiso ga ni kanyo en koko kik ng'ato mul. Donge donge mano gima giwacho kabisa. Ang'o momiyo ok dwaga ni omul kar kanyo? Kanyo ok dwa ni imulo ga idwanye. Kodwanye to ngufu dok piny koro ng'ato biro bedo ng'ama onyalo kaka en ng'at mabuon. Ma mano nera owacho mano kare ni dwanyruok dwanyruok. To sani ok ine ka koro yawa odhi oloko kar tugo ma kata nyoth bende inyodhe. Koro ing'e ni ma en abila nyaka wawach gik ma jowa timo ma koro kendo bang'e Makelo rochruok. to gigo sim giol ang'o ma ok aywe. Ne an koro gik sani koro ok anyal, atim nang'o? Atim nang'o tim manyocha inyotho? Eh, donge isenyodho inyodho midwany. Koro idwaga ni mondo omiyi manyasi mondo otim koda. Mago gin gik ma nyaka wanyis ni kwara onego ajwang' ne tugo kod teko mar ng'ato. Iluongo ni duong' mar ng'ato. Kelo dok piny mar ngufu mar ng'ato. Kaeto kod bende ka watieko mano sim, mae to koro mar jo science. Sim nikod vibration mang'eny kendo nitiere seche mamoko kineno kata ka jo science oketo sim kichajo tiwuoyogo nie charging ibiro neno ka ginyiso ni gine radiation ringo e del te. Koro wan joma chuo ng'enyne wan warwako ga longe wan mana kod ofuko koni gi koni koro ibiro nwang'o ka sim mar dichuo niga manie ofuko pile pile ng'enyne ok wakete ga malo nikech seche moko ionge kode. Koro a wawacho ni mano bende ketho vibration mana kaka sim cha vibrate e kaka en bende oketho vibration mar teko mar ng'ama dichuo. Koro mano bende joma winjo chuo bende nyaka bed very careful ka ging'iyo mano ero mondo mano bende okonygi nikech nonro osewacho ni mano adier. Erokamano Bishop. Nyakwata Okogot, ka watieko penjo mar Rose Kajulu, aneno ki ng'ama thuon onyalo rieyo ndiko mar nyakwar Ramogi. Samoro nitie nyikwa Ramogi Ajwang' mawacho to taya ni to pod nyalo lielore kose kanyo isime taya. Eka yudo ki ng'ama thuon ma ma nyikwa Ramogi ler. Nikech giol gi sim. Jogo ola gi simu wuod Jakabila. Ing'e ni puonj ni mano e gima kelo gimiluongo ni losruok. Ka giwacho ni koro ere gima inyalo tim. Donge ero wapuonji. Koro mondo ong'e kapod stima ok osil kabisa to ong'e ni nitie kara gik motimoga nikech kinyodhe ga to bende ong'eyo. Kendo kidwanye bende ong'eyo. Koro chiemo bende wawuoye ni nitie chiemo michamo. Chiemo go ema ginyalo goyo simu gipenjwa ni kara koro wacham mane. To chiemo go sani ji osechako Fundi ok obadho. Gichopo bas ok mar mago te ema awacho ni chola chola. Nikech eka koro owuok en osiko miel mang'eny kabisa kuonde miwinjo kigoyo ohangla ohangla. To omiel gi mon moa iko chuogi, mon oa iko nyithindgi, mon be tinde golo igi okinyi gotieno. Koro mon nigo chola pile ka pile. To magi ema omiel go to ema odhi goyo piyo to yugi odhi goyo machielo. Kaeto kudune koro odok piny. Koro en to oywak ni mondo wanyise gima onego otim. Kopo ni mag chola chola go ong'ega nodhiga miel kuonde migoye gigo. To gima wanyalo wacho en ni orango mana min Alego to miye manyasi nikech mag chola go to min Alego ni kod manyasi. Oluokrego kogumo korango imbo to obro mana losre maber to onwang'o ka koro en mana kare. Nikech mago to koro chiche. Chichego to min Alego ni kod yath. To modwanyo odwanygo mago to onge kaka dang' wawachne ni Taya pok iwacho wadwa dhi taya mane. Ma ka sama ng'ato loso ni Ramogi Ajwang' ji ni mudho kose Oh, ing'e ni kata mana e kit Ramogi Ajwang' wuod Jakabilo taya ne onge. Taya chon ne nimenyo na chuk mach. Ne ji chiemo sa 12 ji osechiemo nikech otieno kirito ni ema nuchiem ibiro chiemo e mudho to kichamo kata mana ogonglo moro godhi odonjo ni e tawa. Koro ne ji chiemo sa 12 ji osechiemo nikech onge taya mabiro liel. Koro sani to ero giketo ni taya no bende nyaka liel. Mago to koro gik mosieko sani onge gima taya no ketho go gimoro. Nyakwata Okogot, kapo nyikwa Ramogi Ajwang' anyu ka nyakwata mulo nying min Alego, ang'e ni nitie joma koro ogajore mapek madwa manyasi. Kapok wang'a inyalo bet gi kalam Bishop be wan go ka nitie kuonde moko ma koro iringo in Nyasaye. To nyakwata Okogot, nitie mine moko mawacho ni nikech ing'e wan koro kata gioro to waneno ka gipenjo. Ni to chuo moko nitie ma ka wan gi ringruok ka wawacho ni wan gi ringruok awanya marach. Nitie chuo moko ma kata ka nyathi pok onindo to kaka chako dwaro nindo. Nyise ga ni weri mondo nyithindo onindo. Nyathi be kowinjo ka koneno to owinjo ka jonyuolne chape ka be nyalo Tieko mayo dichuo teko mar Ah, ah, Otieno Kabilo kanyo to onge gima rachie. En mana ni richo mabiro neno kanyo en gima koka kisungu wacho ni moral. Eh, nyathi koro nyalo chako winjo gik moko ma ok onego bed ni owinjo. Emomiyo idwaro ni nyithindo nindo ga mana e od dane. Nyithindo nindo ga mana e jikon. To mosebedo ma koro nitie kata mana gimiluongo ni simba. To nyithindo nindo ka simba. Nyithindo ma pod jo higa abich. Mago ema sama iyudo ka pod en e od min gi ka. To koromo higa ma koro orango abiriyo aboro, koro itere ochako nindo e jikon kata odhi nindo gi jowetene e simba duoko. Eh, kata e od dan mare monyuolo wuon. Joma ne iketogi ginindo ga. Erokamano nyakwata Ogot. Kwera Mboga Jwang' ageno ni wach mar Rose kani ka wan penjo achiel wanyalo loyo penjo no kwagol weche te. Koro nitie kendo penjo moro mowuok Peter ma ok ochiwo nyinge. Owacho ni dhako man kod tuo mathoth ka jonyuolne otho, bende jachul ot, jajas gas, jasuk wich, janyiew gige ot kod jomamoko nyalo biro riwo e liel kaka kasinde. Otieno Kabilo gima kawinjo kanyo. Iwacho ni dichuo no dhako man kod chuo mathoth. Mane wawuoyi ma jaduong' cha. Eh, ing'e Koro no janyuol dhako apa penjo ma moor kanyo. Jalni penjo ni dhako ma ne wawuoyi wach mar mon ma jodolo. Koro penjo ka to dhako ma nigi tuo mathoth. Moro jajas gas, moro jasuk wich, moro jachul ot, moro nyiewo TV. Koro min otho. To tuo gi te koro otieko. Koro ing'eno ka odwaro kony kuom. Koro nyiso ni koro konyisi jachul jajas gas. Ai, mos. Mano nyaka chop iko karang'o. Jachul ot, ah, mano nyaka bi. Jogi duto korado kacha. Eh, Ginyalo rado. wapog gini mondo owinjre maler. Nitie dhako mane osekend ma en ng'at dichuo. Mano ng'at ma Ramogi Ajwang' wacho ni onge dichuo moro ma en go mopogore gi mano. Koro onge ok en gi doho. Ma jok moko ma donwang're kodo, mago gin jochode. To dhako ma wang'e ng'eny mana ma koro onwang'o jomoko bende oringo go oko, to chuore wuon wuon to nitie. To ka en dhako mane pok onyuom ga gi ng'ato to onge moseter dala, to japap, waluonge pap. Japap to ok nikod jok mang'eny. Eh, ma ging'eny ang'enya. Inyalo nwang'o kata bishobe moko en ga ariyo, to en kod Opija giri. Ong'eny ang'enya gi ji. Eh, kata nyakwata bende odwaro nobed kod. Yambe marito ji. Koro yambe yambe ne ng'eny. Mano onge richo kata jogo odhi ywago min nikech jogo onge ng'at mosetimo kode dhoch. Jogi te jopap. Ng'ama otimo kodi dhoch en ng'at mowuok modhi dalau motieko dhoch mamagi. Ma en koro ong'e ni ma chuor ng'ane ni ochamo gwende, chamo gweno iseloso dhoch kanyo. Nyuomo dhok kanyo. Mano in kode koro kod in wuon dhoch momaki. Ma chira nyalo yudou mohinyu e yo moro amora. Koro ng'ama kamano ok riw gi chuo mamoko. Ng'ama japap, chuo ma jopap moyud e pap gi magi to sama min gi otho to ng'ato ka ng'ato odhi. Onge richo kanyo ng'at ma bohinyre kanyo be onge. Nikech onge ng'ama osega tweyo kode dhoch. Eh, jogi gin a joma oringo go e pap. Erokamano. Kwera Mboga Ajwang' ageno ni watwak maber to sa maneno kong'adowa. To ruoth Ramogi Ajwang' nyisa ni wach monego kendo watwake maber. Akwata Okogot, wach manitiego ni Kwera Ramogi, weche mowacho maber. Eh, sani koro ne wawuoyo e weche mag eh, doho kod gik maricho eh, manyalo yudre e doho kanyo. To nyikwa Ramogi Ajwang' eh, goga simu kapenjo. Eh, koro giwinjo mwasepuonjo. Modong' ma ng'ato dwaro, to obiro mana dwaro kaka onyalo gocho kendo. Ang'e ni moko nitie ma tinde ma pok ong'eyo nambana. Kendo mar joma nokawo nambana nokawo chon. Eh, jok ma koro eka nyocha ochako neno dholuo ma be didwar namba. Ang'e ni in gi kalam kanyo. Koro kaw akawa 0737 24 16 37 07 37 24 1637. Koro ok ine ka yawuot abila mapek gin kacha. Ang'e ni be ineno gi ang'e ni chiegni wacho. Awino Kibrit wuod Gemrange mano wuod Kagola. Mano wuod abila mapek ahinya. Gin gi JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a nyakwara. To kod wuon dala waluongo ni wuon dala. Iluongo ni Dr. Engineer Professor Francis Odhiambo Aduon, mano wuod Nyajoro, wuod Nyalego. Wuoyi mariek matek. Erokamano. Bishop, wach minyalo tieko. Ero kamano nyikwa Ramogi kuom bedo e thuolo ma kawuono ni ang'e ni wasepuonjre maber. Pod wabro medo yaro lwetwa mondo mi wanwa kaka wanyalo wuoyo mondo wechewa mwawachogo okel konyowa. Ka asewacho ni an Bishop James Otieno Makogola, an Jalego Nyadhi, jakom Makakuo Kombewa modak Nyadhi skul kanyo wiya ok nyal wil kod nyaminwa ma chuny ogeno kabisa Alice Ogoch Ahere e Hayanga kanyo to japuonjna bende Joyce Daga to kod Alois Daga gin bende gikawo mos nikech mago jo abila mobet Nyadhi gineno abila kaachiel kod jo boda boda ma Kobare gi Manyadhi to owadwa ma assistant chief Malego Central Philip Ogola Fura Nyasaye mondo ogwedhu to kod dala maduong' mar African Revelation Church kata Roho Fweny morit kod Joel Odero Buya Nyasaye mondo ogwedhu ahinya nyaka kod wachak wanere uru kamano. Erokamano Bishop. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo wach ma wawuoye en gino machando ji. Awinjo ka nyakwata omulo wach mag manyasi mang'eny. Kit Ramogi Ajwang' nyikwa Ramogi sani dendgi ojony. Ma ka ng'ato ochung' koriere to dende muoch tap tap iwene ni miel nomake. Kata kidwa wuoyo kode neno ka nyakwa Ramogi dwaro kor ot kama ojiengre ji olokre ndigi. Matiende ni ok uluokre manyasi to ok umadh manyasi. Manyasi no nitie kaka koluokruok kendo iwinjo ka koyo lich. Koro mano wasetimo nonro kwayudo ni jamanyasi manyalo konyo maler minalego nigi juogi mag manyasi. To kod jalno ma juogi otweyo weche nyuol setemo wuotho kidwaro wach mar nyathi to ineno ka chandi kanyo be minalego ma namba ne en 0726 53 78 46. Gino iwachoga haraka. Wachoga gino mos kaka jopiny Mindiko. kawe maber. Koro moko bro gona simu no namba cha jowacho to digit achiel ok awinjo. Wache mos. Wache mos kaka gibro yudo namba mar min Alego no maber. Aya, neno ka juogi pod chako luor. Wach machode ka, dendi ojony, nyithindo rochre i pi, kuma nyasi nitie. Namba minalego en 0726 53 78 46. Ka juogi otweyi gi weche mege nyuol, isetemo dhi e osiptal, ineno ka tamre, itemo mag mine Alego. Nikech waseoro ji kuro to waneno lokruok, emomiyo waoro ji Ramogi. Wanyal oro kama koro lokruok. Ma ta chenro en okinda ma kambo jaote juogi nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano.